Machiegni nyikwara mogi chenro mar Abila kama kinde duto asebet kwa puonjre luwo kitgi gi timbegi wang'iyo goda kwiro machon gi dak oganda masani. Ageno nuriyo maber nyikwara mogi udi kama untie to kawuono thuon wach mwago go kom piny ka mwadwa nwa wuoye en wach mar chode. Giko dira mokalo ne wang'iyo gigo makelo koki udi to ne wayudo na achiel gik makelo koki udi ne wayudo ka wach ma kanisa nitie chode pesa kod sim to kaka singo Ramogi Ajwang' nowacho ne en gowi nowacho ni chode lach wabiro tuome e wach mwadwa tuomo kawuono warwako ibudho nikwara Mogi kaka pile e batha tung kocha antie kod okil mar juogi nyakwar tau kogot wuod mur malanga musa ne nyikwara Ramogi Ajwang'. Nyikwara Ramogi Ajwang' amoso uka mora ma untie no saure uru an nyakwar tau kogot uda kinyi nyaro dhiambo kolo an okego chieng' ochunge go chieng' ojula an ng'at mapielo matamre mosi ga yiem to ng'eyi maber nosiepna e chakalo. Erokamano nyakwar tau kogot Nyikwara Ramogi Ajwang' e batha ka antie kod Bishop James Otieno musa ne nyikwara Ramogi. Kamano nyikwara Ramogi kendo machiegni ure thuolo maro mar chenro makawuono ageno nuriyo maber kendo wagon Nyasaye erokamano kuom thuolo ma kawuono wadwa kendo chambwa wechewa mosebedo ka chando to kapok wachako waketre uru kuom Nyasaye mondo walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano Nyasaye man koda teko wachako wakaw kendo thuolo makawuono mondo mi wabed Nyasachwa e duol mar Abila ni Nyasachwa kwaporo weche kendo wafuono weche ma osebedo ka chendo Nyasachwa mwalo e piny Ramogi Ajwang'. Telnwa kwabro chako gi miwa ne mamari teko ni maduong'e mamondo umwa kwachako gi wachako kodi kendo watieko kodi kuom yie e nyinge Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano Bishop kuom keto wailamo Nyikwara Ramogi Bishop oseketo wailamo koro wadwa ng'iyo maling'ling iweche mege chode kwang'iyo gigo kit Ramogi Ajwang' chode en koth piny onyuolo wayudo kentie wabro tho weye piny ma ng'ama nokele emong'eye chieng' mano owuogi omiyo wan wadwa nang'iyo to Ramogi Ajwang' ne ng'iyo kodhi kaila gi nadi maling'ling iweche mege chode Nyakwar tau kogot e piny luo kwang'iye matut to wanyalo kawo chode waketi mgepe ariyo. Nitie chode ma obiro kuom ng'ato nikech lwet dhano to nitie chode mar remo ma en agunda ma joka ng'ato ma en gima nga juokigi nga ijuoki kadwa ni lere Nyakwar Ramogi Ajwang' ni ere pogruok mantie chode mokel gi lwet dhano kod chode mantie remo. Wad nyaka bilo chode ka kuongo go mantiere remo mantiere remo ok en kata kuom Ramogi Ajwang' kende en nyalo nwang'e kata dhoudi mamoko e kit dhano e piny mangima kata kuom jorachar nikech kata ka wasomo weche mag muma ma Bishop bende ong'eyo bro lero wae nitiere jok mane Ruoth Nyasaye ohero ahinya to jogo nene otimo timbe chode bende mang'eny magi kendo mon mang'eny kabisa mamano Bishop bro lero wa kamano mago gik mantiere e remb ng'ato ma en dhano mohero weche chode to e chode kanyo nitiere bende jalo marembe liet en ng'ata achiel onyalo bedo kata dhako kata onyalo bedo ng'ama dichuo ma en ka en dhako to dichuo achiel ok rome en ng'at ma ohero weche mag ng'ango mang'eny ahinya kata ka en dichuo bende mana kamano en ng'at ma dhako achiel ok rome to koro kwadhi e machielo mar lwet dhano ing'e nitie gimihono go ng'ato ma mano koro ng'ama ore kuomi mondo oketh kod odak mamari mondo kari orochre ibed ng'at ma olali weche mag chode bukari okethre to iyudo bende ni samoro en sinohonoho na en gimoro ma e gundau weche chodego nosebetie kore wacho mago joka ng'ane gin weche mag mon giheroga kore yudo ka chalo kaka nyocha ne Bishop osewache cha
ne dhako ywak ni min chwore ni ng'e nan jaoda ni wuon ng'ane ni ola gi chode wadak kode kapango to okone joma mon mokuodo ktawiya e estate gi joma mon osero nyaka jirani to koro min dichwo wachone ne winjo nyathi nyawanda kara in dala ni kiaga no ka eri mane gatim chwo man dala ni mano kik chandi in familia e odi ng'imana no keli chiemo to nyithindo chiemo mano kit joka kwaro ka mano koro en gima wawachone mano samoro en gimoro mane gimoro timre kata mag weche mag no negi ng'ati weche mag chode ng'eni nya yudi od ng'ato bo negi kane ndidhi chodo chi ng'ato koro duogo bedo remo mabro ga luwo jogi ne jogi gin weche mag joma mon gi koro gima notimni chande mano negi chode cha koro juogino omako nyikwai jogi bedo ga beda jochode Ero kamano nyakwata kuom lero nyikwara mo ga jwanga genu njo ka nyakwata olere podo duoke ni gi pariyo mag chode wayudo nitie chode mar joka kwaro maremo enjo ka nyakwata utemo mulo ni samoro no negi kata ng'ato no dhi chodi od dhako moro bonegi koro jachiendi chode no chier koro osando anyuolano to wayudo nitie moro ma bende ng'ama bera to en lwet dhano ng'ato choro nigo ni in ibro wuotha kuom mon ko kiyudo pesa to pesi lal gana kuom mon Bishop in kore kaka ja Kristo ing'en podi nyakwara mogi koro sewinjo kaka nyakwarta ukele bugi ng'ato seng'e mare kata keni ode kanyo seng'e na mara ni kara kanene en mar lwet dhano mara ni kara ken mar joka kwaro ng'ato bose nena na dier mara ni onyango wadwa ba winjo ke ywak ne Mombasa abe aneno ka mara ni chanda girwa ne joka kwaro kapod amedo matin tai bishop odhi mbele ineno kata ng'ama nyako inyalo nwang'o ka en bende nowuok e dalagi butedo tame ochodo nyaka Mombasa koro kondele ne osenwang'o no okingo kondele koro chode no koro tero Mombasa bune no dhi botho kuro botho i chode kochodo obende en juogi ma koro bro ga duogo chando nyi dalagi nyako ka nyako koro kothgi en kodhi mar wuok dhi chodo titho ka chode mano matiende ni gima notimre ni nyaka achiel cha nikech gimoro nyaka yud chakruok mamare Bishop kapok penjo madwa penji ni weche ma nyakwata wacho gi siro gi nyakwata wuoyo maber nyakwata wuoyo maber nikech mana kaka iketo gi e migepe ariyo cha en adier ni chode biro kod yore ariyo to ing'eno bendo lach kabisa ma kisekete migepni mag lwet dhano otimni gimoro mondo mi in kata kokitho i chode no to in kari mondo kethre e chode nikech inyalo kata nwang'o ndalo moko kwago mbaka mana mag yownigi to wanwang'o kata kitimo nonro ma ithuolo machon to ndalo moko oganda moko oweyaweyan ka chieng' ma thumorigo kamoro to koro oganda oting're gidhi kanyo oganda chodo ma gitiek pesa duto jomoko kawo nyaka loan ka gidhi e timbe mag chodego ma gimiel ma gichod kanyo ma bang'e to koduogo to pesa orumo makata gimichamo e ot kae onge mani ng'en ng'ato keto mano mondo mi daki ni okethre nikech sami isewuok e chode no to kiduogo ka min ot ok inyal bedo go kwe mano ng'ama dichuo koro e migepe mag chode ariyogi kimedo yawogi tibiro nwang'o ka gilach ting'eni mar lwet dhano to en manyocha nini bera to sama nyocha nene ichako nwang'o pesa moro maber kanyocha ni onge pesa tidhi adhiya maber ma bende udagu kwe to kinwang'o pesa to kara nyocha nene jaduong' moro dhi ni piny e piny moro machielo mong'ado aora bodhi olosi ni belo moro kata sasia moro mondo in koro chode mine kod kong'o koro gini ibiro yudo pesa mikawo nyaka loan to idhi tikawo pesa ni tidhigo i chode tiketha pesa no te sama pesa no rumo ni tip koro akichal ng'ama ogongo kuta koro aka wang'i chako neno paro oda koro adok e oda odno ikethe matiende ni ng'ato dwaro ni kari mondo kethre nikech ibiro kendo mon to kendo dhako to kendo nikech chode no mano ng'ato loko ni gimoro mabiro machalo kod teko moro mar sunono mar chode mondo kari okethore to mar ginene mar dala cha
mar kodhi Remo. mar remo ento koro rach kabisa nikech ayie kod okewa kowacho ni seche moko kata inyalo nwang'o ka kuom nyako en nyako ma ok odwa dak kod dichuo kendo wacho ni en thuolo onge mar dak kod dichuo. Dichuo go ketho ne seche nikech odwa freedom ne to odwa kata timo gimodwaro nikech kokende to gigi ok onyal timo e ot kae. Koro en kowuok kae modhi kata e town mar Kisumo to nwang' kata town otin kaeto otimo gigene kosetieko gigenego to neno ai atieko mana wi Kisumo. Kisumo ka kendo tinde gitiyo ga Kiswahili moro nimeboeka na Kisumu. En koro kendo wuok koro kendo dhi icham na rongo e piny kama gamo. Ting'en kuonde ma gidhi ga e piny mochiek. Piny mochiek en ni seche mamoko jo goldi koro nyoyudo pesa. Koro gi target joka. Seche moko ka giwuok kanyo jomoko ndalo moko bende okinja okewa an kae okewa en ng'ama ong'eyo example mar oyie na yati kod jorer kae seche moko ndalo moko ne ginwang'o loan jorer ka nonwang'o loan to ji duto ong'eyo koro jaduong' ni kawo pesa bodhi tiek ndalo no lal mokia kata kaka nyithindo dhi skul nyithindo kichiem pesa ni obro duogo mana ka pesa ni orumo pesa no orume chode nikech nitiere snono mar remo mineno mar chode moro mani winjo kawacho wik mokalo moko otemo penjo cha otemo duoko chande ni nitiere gweng' moro makata ka udak e anyuola e gweng' kaka koro wan dala iluongo ni Kogola ibro winjo kiwacho ni jokogola ma jochode go untu kia gi nga nyang'ane modonjo aloka modonjo kani ae jo nyako ma jaber odonjo dala marachi ang' nodag chode ma Kogola ang' nokete kanyo ji duto ng'ang'en ma dala ka ng'ane nitiere remo marach mar chode koro gin kod migepe mang'eny. Yes. Erokamano Bishop gi nyakwata. Nyikwara Moga Jwang' ageno ni kanyo koro wawinjre. Aneno mana kaka nyikwara Mogi koro penjre ni ot samoro ng'at nitie miyo ma jaode duogo ga lal ga kamano ng'e ni jaode no dhi chode. Koro wacho ne ga ni winjo. Koro ing'eyo kama ikete jaodi kata ikete min odi ni mare ni en mar kodhi. En mar remo kose mato lwet dhano. Gilero nuka. Nyakwata ogima koro nyakwara Mogo bet kacha kadwa winjo machande ni titimo nang'o. Ero ko giseng'eyo ng'ato oseng'eyo ode ni mar anto mar lwet dhano mar anto mar remo. Chakia gi mar lwet dhano ni kisefwenyo ni mari anto mar lwet dhano ken nono. Ramogi ne timo ang'o? Wuod Nyakabilo nyocha ne nitie kinde ma nyocha wasewuoyo mane wachako wach chode. To ne wanwang'o ni dala Ramoga Jwang' Ramogi ne nyaka rit dalane. Koro ka ng'ato ketho dalani ne en koro kawo yore mag piny. Ohono kod jogi mondo jogi ochod mondo kargi okethre. Kik gibed gumono nikech seche ma wuodi koro donjo e weche mag chode momadho kong'o koyudo pesa. Ouso kata dhiang'. Modhi omadh pesa go burumu ma kaka ai chiro go pesa manende ouso dhiang'. Ng'ani ok oduogo ndalo ariyo pok onene. To kobro duogo to duogo ka en ng'amo ol manyocha omer bonindo ka chode ma onge kata gimo duogo go. To nyo wuok ni ko uso dhiang' to nyathi dhi chulo school fees. Mano ng'at ma nyaka wuon mare mondo wuothne mondo mi kare odhi maber. Ne wanwang'o ni kata jo Kristo bende loso dak mar dhano. Dala ng'ato, od ng'ato iloso. Jo Kristo nitie kod method margi mag loso i udi. Ramoga Jwang' be nigi method mage mag loso i udi. Ma nyaka iwuog idhi ir ajuoga mondo ajuoga nikech nyikwa Ramoga Jwang' ong'e na ajuoga niga tie ok no onge ga. Mondo los ni dalani nitie ajuoke mong'e loso to nitie ajuoke mong'e ketho mier. Ma ng'at ma koro ketho cha moketo nyari kata odi mer ka chode. Tich momiyo ng'ani methoni ma ajuoga timo cha. Nitie ajuoga machielo ma bende nigi yath mong'e ketho mar nyawadgi ni. Koro ibe rang kaka dalani ni bedo. Wek ywak e koro gweng' ni in koro kari okethre. Matiende ni mani ng'at ma ngoro kendo ng'at ma janyawo. Nikech gero family mari en tich matek ahinya, en lweny motegno. Mok lweny alwenya. Ki in ng'amo ling'a to kari jomoko ng'e ketho ketha. To in koro ibro gana neno ka kare jomoko dhi maber. To ng'ato inwang' ka moko bende nitie to okago jo Kristo wuod Nyakabilo. Nikech abenda ja Kristo.
Inwa ka ng'ato oling' koka Kristo koni mokaso goji. Nyasaye oromo. Ruoth oromo. Jawa ano wara. To tieno to ng'ani ka juoga loso ne dala. Mani ng'ene kata ka ene Kristo mano jajuok. Mano ok ng'ama ber. Nikech ere ga kiwuondo jowadunu ruoth oromo to osepimo ni sida mar nyathine miketho ka. Kar mondo iwachne ni ng'ena an e Kristo ka to nitie ng'ama riek mang'ega. An wadhi kodi kuro tieno. To in iwuonde kaka ruoth oromo to in tibiro luri dhi otieno to nyithindi dhi maber to ng'atni to mage dalane njawni. Ma en gima ok an Nyakwatawe mawacho ji ong'e piny luo kaka ka jomoko wuondore jo Kristo to gidhi ka juoga gotieno kendo giromo gi jok moko ma bende odhi adhiya mok jo Kristo giromo kucha biwani to kendo ng'ane bende obiro ging'ere. Koro mano kaka ipenja ni koro gitim nang'o. Ng'ato ka ng'ato an ok awachne ni odhi ajuoga, ok awachne ni odhi ka Kristo, en owuon ong'e kaka ochung', orang kaka onyalo loso dalane. Koyie dhi ka Kristo odhi, koyie dhi ka juoga odhi. Erokamano Nyakwata Kogot. Nikwara moga juanga geno Nyakwata olero kanyo. Nitie gimo mowacho kanyo ma kik kalnwa ni dala ni losoga. Ibende dhi maber nikech jonyuol ni noringo. Kamoro wek ling'a ling'a to kari kethre. Samoro ng'at machiegni kodi mineno ga nosiepino ema oniang'ni. Bishop, weche moko aneno ka duogo kori matin. In ing'eno un jok malamo kendo ji osebiro mang'eny kuom. Nyakwara mogi didwar ng'eyo ni oseng'eno mar anto mar lwet dhano kata mar remo. Un kaka oganda ma i Kristo ka nitie kaka unyalo konyogi. Kamano Okinja, abiro duoge chien matin e wach mar ginene kapok aduoko mano ero. Ing'e ni migepe ma wawuoye ka nitiere kaka ng'ato act kata kaka ng'ato timo. Nitiere tabia ma ng'ato nogo mar lwet dhano to kod tabia mar jachode mani anyuola kata mani remo. Ing'e ni jachode mar lwet dhano en ng'ato moro madhiga e chode ta chien wiye duogo paro chien kendo ka gidhaw kabisa to nyalo kata yie boduok ni dhako ma jaode no mokwa jaode ng'uono na gini notimore atima akia gima tima ok anachak atim kendo jachienja koduogo nikech en lwet dhano pok olose koro jachienja duogo kendo ichak ichwake to kendo dhi to manyocha ni kwa ng'uono ni to ang'o makendo ang'uona akia gima tima to mar anyuola mar remo cha ento donge owacho ni aja jaode ni an ok inyal penja kama dhi ipenja kama dhi ang'oni madhigago to bende en kata gi teko mar kawo sim to wuoyo nyaka ga nyako mosiepne machotne no bomi kata ken kama intiere cha inwang'o komiyo nyaka nyako ma giluonga ni girlfriend kata nyako ma gin go e chode cha momi sim biyanj jaode koni to bende onge gima obadhe en wang'e okolo kudho wang'e ng'ado koko kendo en ng'at moro ma wang'e tek e gimo manen mar remo cha koro gin kod migepni ariyogo kini koro sama chandruok ni osebiro Okinja to wan kod migepe mitime lemo kendo aparo ni mae bende nyalo duoko kendo chenro moro machon manene wawuoyo weche mag lwet dhano kod kaka iloso gi cha nyocha ne wawuoyo e thuolo mar program okalo ka wawacho ni gik moko duto ilosa losa ka in dhako moneno ka chandruok odonje ode mar chode kata dichuo ma seche moko dhako chando to ng'ato kaka an Bishop aseneno cases go mang'eny kabisa kendo wahandle gi mang'eny walamo Nyasaye kendo adier nyaka wapenj polo wach mwang'en to chode ni en chode mowuok e lain mane kowuok e kona moro mar anyuola mar remo to nitiere kaka watime kowuok e kona moro mar lwet dhano bende nitiere kaka watime to bende chien ndalo mang'eny wase kata loko teko mag dhochgo bende kuonde mamoko kiwitogi mondo koro giwuog kabisa kuom ng'ato koro walamo Nyasaye gigo to gidhi adhiya maber. Erokamano Bishop. Kwara moga juanga geno nuwinjo kama Bishop temo kelo. Waseyudo adier ni kara chode nitie migepe ariyo nitie chode mar remo ma en koth piny ma en koth joka ng'ato ma nitie keteka winjo ka Bishop temo kelo to nitie moro ma bende ochwal mana ma ketho kar ng'ato. Bishop awinjo koseketo ler ne en gima inyalo lam ni tiloko ni dhoch. Nitie ka jo Kristo ng'eyo kaka iloko dhoch no Bishop wega namba ne kanyo unyalo penje. Erokamano Nyakwata Kogot. Kwara moga juang' ma wach makoro nyaka wadili juogi komondi.
kech koro chopo kama en wach matek ng'en gima kochopo ng'angu kanyo nyaka wadili juogi komondi eka waduog ir bishop kech ang'e nitie mine moko ma jo Kristo ma be koro didwar ng'eyo ni to ka otimre e ot ma Kristo titimo nadi. Bishop nika kwara moga jwang' mokwongo watimo mos gi kodira mokalo kane wadilo juogi nowacho ni wadwa dile gi juogi mar Owino Msiani to kenge nolwar kanyo be modilo juogi nano kanyo kwara mogi penjre to ero Owino koro kawuono to nikech wach mwawuoye ni wang'iyo to didile gi juok jathum man kech juok Ramogi Ajwang' ne porga kuom jothum koro kwawuoyi wach ma Chode ka tano ka jothum nika Awino Lawi nika Musa Lwete okach bigi be aneno kan ka Songo Polo Menyo be nika ekwata ukogota no kokache mating'o ga bade nika kita uru akiani ni wacha mano ema adwa wacho kanyo ema juogi be neno no okach ema nene juogi olwar kuome ma wero weche mag Chode duno wer maber ahinya kowacho ni to ng'ama otho ka Chode to iwago nade e koro nyikwa Ramogi Ajwang' owinjo nyaka kowerno mondo gine kaka okach wacho wach Chode kaka chal. Erokamano nyakwata nyikwa Ramogi we wachieri juok okach woya ojimbe kama nitie okach ne moro wa kendo ne wuoyi weche Chode motegno kabisa e piny Ramogi Ajwang'. Erokamano. Shondara kifo yalikuwa Bukoba, Tanzania. Nyati nyaka jatim ni ang'o nyati uja nyaka jatim nuang'o uja nyaka jatim nuang'o unyolo ledi moro chunya unyolo ledi moro chunya akinyi nyati nyaka jatim ni ang'o nyati nyaka jatim ni ang'o nyaka boda ng'ew ni ang'o nyaka boda ng'ew ni ang'o uyo nyaka jatim no ang'o uyo nyaka jatim no ang'o unyalo ledi moro chunya unyalo ledi moro chunya akinyi nyati nyaka jatim ni ang'o ulizi nyabwana ako ni ang'o nyaka nyulo ledi kijito nyaka nyulo ledi kijito nyati maber longo toti rambaga nama nyako kata longo lidi kololi wangu meyo na manjinani nyaka nyulo nyiri machodo chunya nyaka meyo no ikao sianda madongo gino negano sianda madongo no negano jabero goyo sime toti wodaga nutuo nyathino goyo sime toti wodaga nutuo karate chati lilo toti dwaro bingo jabero kendo miye kodwa nonge karate chati lilo toti dwaro bingo karate chati lilo toti dwaro bingo negiro chuna nyaka okaja woki alage ma uji moka to pesa bende uge makela sono ni baoba se makela kadaka bao leo nyana yake yo itanya yo mukelo mono gono gari matiko miko o sepe bendo la mukelo miko o di songa ya se mokela ya uche bendo la je wasikelo na dalo te se bekelo o sepe man bore na ro bikelo o sepe ma sumo ti du tokelo
karana maginadi nyiri mabeyo numino nega sianda mabeyo no itao sianda mabeyo no itao sianda madongo ginumino nega hallelujah okachi dola kote no tinda singo nyatigi nenda ere mayuro keji usiep na yo karana maginadi sumara ibiro nyongo nyatino rito seche no mondo kamomo jakayugi nyatino rito seche no mondo kuongo sabicha wange kanyo satana ayuda yanoyo karito wendone yabeno makudwech toti kamingo. Machiegni ru kendo nyikwa Ramogi chenro mar Abila kaka ma kinde duto wapuonjre weche Ramogi, wang'iyogo ka kwerewa nodak chon kod dak oganda wa masani, to nikech piny masani weche mege Kristo be osieko nitie, wantie kod oganda wa mag Kristo, wan gi bishop ka be tuomonwa kuonde moko ma dikel chochni kit Ramogi Ajwang', wayudgo wang'iyo mwaluwo gi nyithindwa masani. Ageno no kach bigo dilu maber, kendo oganda wa mane miele onene, koro nyalo paro, uchiero juogi. Bishop, waweyo ka wawuoye wach mar dichuo koro samoro teko ne odok piny, koro kaka miyo konyre onge, to wayudo ni Ramogi Ajwang' to nowacho ni mano koro dhako ok nyalo dak bolo ringre, koro chik Ramogi noyie nonyalo dwaro yuore moro to mana kiling' ok time wang' teko, kotime wang' teko tikete migawo ma jochode. I Kristo ka be nitie oganda ma jo Kristo ma didwar ng'en to ka teko mar jaode odok piny, eto dak nade? Erokamano Kinja, aparo ni penjo en penjo maber. Ing'e ni wach Nyasaye en obenda tita jatiyo kod dholuo moro mar piny malach. Wach Nyasaye duong' kendo ng'ongo kabisa, en ataro maduong'. Weche madonjo e ataro no gin weche ma nyaka chungo kabisa, kendo kanyo idware mana ler, ok dware weche mag mudho. Chode en gima rach kendo nying no ema jachien osetiyogo e yo mar ketho udi nyaka mier. Kata mini town ka kuonde duto nyaka ute duto ma chode no osewuokiga kata nying chode no osedonje, nyaka inwang' ka dhako oseparate kata owere kod achiel kuom ji ariyogi gipogre, ng'at achiel odak kende, ng'at achiel odak kende. Koro kaka jatich Nyasaye ok anyal support ni nyaka jakristo ka jaode teko ne mar ng'ango kata mar pien odok piny, to koro nyaka onwang' ng'ato moleng're gago e tok ot moro kata e od moro koyugi ni in ka jaodi koro teko ni orumo, to dhi rang ng'ati dhi goyo od koyugi. Mano abro bedo ng'ama go bandera mar Nyasaye piny, kendo teko mar tich Nyasaye mwalando koro bedo maonge. To Okinja, adwa keto gini mondo obed gimoro mabedo mayot ne jakristo ma chandruok ma kama onwang'o. Jakristo monwang'o wach ni dier ode, chuno ni nyaka orang kaka onyalo loso, mana kaka Okewo osewacho ni nitiere yore mang'eny minyalo rangie gini. Inyalo dhi kuom ng'at moro miparo ni nyalo konyi, to ahinya ka an kaka jatich Nyasaye to nego lamie Nyasaye ka waseng'eyo ahinya ni gini en gima owuok kama, kata en gima nono mar gino, to ng'ato ka ng'ato owuon e dhood chunye en jakwadh chunye, kendo ng'eyo gimodwaro e warruok mar Nyasaye ma entiere no. Koro ing'e ni nitiere mine moko ma en kuom Kristo, to nyocha ne oketo chunye kuom dak mare kod jaode no. Kane ne gisetimo arus, to seche moko ne giseyiere ni gibro mana dak, kata chandruok nitie kata tho neno, gibro dak kamano. Koro adier wanyalo timo ne nitiere mine moseamua ga mabende gisebedo ne en kaka koro jaode nyocha nene dende osekethre e yo mar pien, en koro bro dak kamano. Adier gisedak kendo gintiere. To nitiere mine moko ma ok inyal wacho ni nyako matin ka lemogo ni in koro ka jaodi koro teko ne ose, nikech ok en kata kuom jodongo kendo Kinja gini timore nikech mae be nyocha ne wanwang'o ne obiro kata gi lwet dhano chandruok mar teko mar ng'ama dichuona. En obende en kod migepe ne wasewuoyo e thuolo mokalo. To ok inyal wacho ni nyako matin ma jahigni 30 ni koro en oling' aling'a ma ok ong'iyo ng'ato. Mano ibiro bedo jakristo ma wuondore. Koro e kit ngimane kama inti advice mwanyalo nyiso en ni en obe nyaka kaw jaode ma gibed go piny, nikech weche mag ng'ango tindi ipuonjo nyaka e skul, nyaka kuom nyithindo matindo. Ginyalo bedo e odgi nikech gihero Nyasaye kendo gilamo Nyasaye. Ginyalo bedo e odgi to gi amua gima giwegi gidwaro.
nikech ka ok chuori oyie mowinjo gima gidwa ni giwach giwuoyo ji ariyo ma giloso weche gigo, to biro chuno nyako ni nobiyo chak wuotho ka orimbore kata kopondo kata kodhi ka chode mondo nwang' ng'at manyalo loso ne dende. Mano to koro ki an e language mamara mano koro osedonjo e chode. So ji ariyo machandruok onwang'o e odni nyaka giamua gima gidwaro ni kit ngimagi giwegi. Lakini ok anyal wacho ni akwara gima mawinja kata manena sani ni ka ineno ka teko no dok piny to dhi woko mondo idhi rang kaka inyalo loso dendi, mano kalando bandera mar Nyasaye. Erokamano Bishop. Akiana wewa kamikete no nikech samo nitie nyakwara mogi ma kowinje to ket ka gimiyiega ni jogi ginyalo bet piny dichuo gi dhako to giwinjre ma ka dichuo wacho na nyamara ila koro tin to pod itin. Abinda gonyi kiyudo yuori moti gajri gagaja to koro wadag nikech onge gima datim kanye mitemo ga kelo ni ka giwinjre. Awacho kanyo ero motegno ni kanye matemo ga kelo. Inge gima miya temo kelo kanyo motegno. Ka koro mama nyako midago musenyuolo go mna nyithindo ariyo kata seche moko semna nyuolo nyathi achiel, to kewa no kelo migepe ma ng'ato bedo go chandruok e wach mar teko mar ng'ama dichuo lal. Onyalo biro kata gi tuo, to moko bende kata na sami neno wawuoye ni nitie kata na jo over 30 years mabiro ira ma seche moko teko gi osekethore onge nikech seche moko wach moro timore. Kata na chiemo mineno ji chiamo gi bende tindo ketho ji. To dango kiket in ja 35 years to jakini 35 to nyako mikendo en jahigini 28. To nyako ni idwa keta kan an koro nikech chien ko janyo koro tich osetamae ini ot ka wabed mna kaka wabet no, dhako ni biro chako donje choni. Memo miya wacho nini nyaka gibed piny ma giwinjore. Ma bende ka seche moko dhi matek to biro chuno ni joma jo anyuola mar nyako kata ahinya mag dichuo nyaka gibi kata kawuono odgi mobiro mamano mother in law to gibedo piny to giwuoyo gi discuss wachno mondo gine kaka inyalo kony odni. To kotim mano to nyako ni biro chako wuotho. Mane ma koro wabro classify gino ni nyako ni koro chako chode nikech obro dhi dwaro ng'at machielo oko. Erokamano Bishop. Bishop iwacho wach maber kabisa kendo kora yie kodi ano ka nyakwata be yuoyo tike. Ng'en kineno ka jaduong' yuo tike kama wach nyong'e. To aparo ni gimiwacho ni bende kata ka wanyoma yalo wach Ramogi Ajwang' asire gi ndiko. Asiri gi ndiko ma wacho ni kamowuokie to kang'e ni gin jo Galatia, Korintho kata Jorumi. Kang'e nitie ndiko ma wacho ni dichuo kolo ringre owuon mak mana chiege. Mano jo Korintho mokwongo 7 matindo achiel. To dhako be kolo ringre owuon mak mana chuore. Koro pan kanye ma miyo no nego kaw ndiko no gichak go gi kama jaode nitie. Okinya mano ero kata ka pod okweyo kuwuoyo. Neno nyocha ni nawacho wachni. Ing'eni wach ma wacho ni jo Kristo moko bro goya wachni. Tando ga yien gi goya nikech bora tu ni wacho ni gadier. Gadier no bro seta free. Mane mu mami wacho no jo Korintho mokwongo 7 matindo achiel neno wuok kod Paulo. Kendo gini nyocha na wacho kendo achaka duoge. Ko penj Paulo ni in Paulo in tineno nadi e wach mar kend. Kendo kisomo ndiko no tibro winjo kaka Paulo nodwoke nikech nopenje ni in ineno nadi ber mondo ng'ato bed kod jaode kose ng'ato nego bed ma ok okendo. To Paulo nodwoko gi ni dine ubed un, dine ubed an, dine usiko kaka an nikech an to koro aseamua adwa tiyo ni Nyasaye manie polo malo. To nikech ringruok dwaro ahinya weche mag ng'ango to kaachiel to koda weche mag gombo mag piny mag chode mane wawuoye ka, ber mondo mi benda bed kod kalam da underline ber mondo mi ng'ato onwang' nyako mondo dago kata dhako mondo onwang' dichuo mondo dago. Kendo mano bende pod medo dhi mbele kowacho na chien ka jogi osedak to jogi biro lokre ringruok achiel kendo gibiro bedo joma nyuolo nyithindgi. Okinya ka dak otamre gini to ibiro nwang' ka seche kisecho kochopo 7 matindo 8 kadhi piny owacho ni utim kamano nikech dhako okoloyo ringre kende en owuon mak mana dichuo emoloyo ne. To dichuo bende okoloyo ringre en owuon nikech dhako emoloyo ne ringre owuon. Ka koro mumo oseketonwa kamano kinja. Wach ma wacho no en wach madhi karibu 98%. Bishop koro gima adwa ni mondo Bishop oyie ni kamo kendie dhako ni katimo makanyo nitie kuonde mandiko moko nitie ma wacho ni mana kama ukende anyuola ka. Ang'o mamono Bishop wacha ni ka kethruok obet ni dichuo kethre
oyudo kata accident, tuo moro oyude, tuoche ng'eny mag kute mag virus matinde ketho dend ji. Koro ok onyal weche mag kitanda. Yuore moro kamo kende no koyudo mondo med rite kik kar ng'ama nyose kawe ni la. No, Bishop osewacho oseyie. Okinja mano koro okewa dwa piko madress dhoga mondo muony to kenyalo muonye. Odwa misleader. Ing'e gima omiyo odwa misleader? Odwaro ni mondo mi awach ni mano nyalo timore to oyo mano ok nyal timore. Anyalo mana wacho niya, ni e rapar mar chik 25 matindo 5 to wacho ni nyako ma chuore otho ok nyal koseiko chuore to nyako kawo mana owade gi chuore no. To mano no kawo mana owade gi chuore mondo mi kar bwana motho cha kik lal. Kendo ka ginyuolo nyathi to nyathini biro chak bwana motho cha. Iwinjo? Koro mano does not ok connect kod wach mar yie. Bishop kama iwacho no. Owacho ni ka kotho kowadgi otho. To donge ng'eny kata kotho iteko ma dichuo ka. To ng'eny yor tho ng'eny. Osega tho kor ka wach mar kitanda. Koro dhako bed nade? Dhako mondo oyo many yuore moro mana kamo kende i anyuola to kowuok ka eri woko mar anyuola mano to dhi ka chopi. Okinja wabed specific. Wabed specific ni wawacho ni ing'en kiwacho ni wach mar tho. Muma mar Nyasaye wacho ni kowete odak kanyakla machiel kuom gi otho. Weuru koro keto wach moro ni tho moro nitiere ma ng'ato thogo ni koro tiende konchiel otho to ngima ni mara sijite kono ma dichuo onge to koro pod ngima opogore kod wach mar teko mar ng'ama dichuo orumo onge. Dhako ni oyiene mondo odhi oko. Isegonyo gin gibed piny. Kanyo te winjo kisegonyogi. Koro ler yenyi kwara mogi. Isegonyo gin ginyalo bet piny. Koro in iwuon gi rieko ma Nyasaye omiyi. Ka giwinjre dani onego dhi gi joma otiyo gago mosiepne moro motiyo gago joma ging'iyo go koso odogi anyuola. Ndiko tamre mano kaka ng'ama jatich Nyasaye dhako ni bwana makoro teko ni oserumo no en kod anyuola gi. Mae momiyo ng'ato ka ng'ato kata mana in nyaka oganda duto mane piny luo ng'ato ka ng'ato wuok e libamba. Ok oyien ng'ato mondo kata na sani in sani kiwuok midhi tero chi ng'ato South Nyanza tijalego chieng' moro no mi sum kuro kikedo. Bishop isetie kanyi tieko koro. Kanyi tieko wade adhiambo. Nikwara moga jwang. Ageno ni Bishop olero kanyo kendo koro winjre. Bishop kawuoyo en ng'adno mowal gi Nyasaye no tich Nyasaye. Gik mawacho nyaka wakaw motegno. Omiyo gima wacho no nyaka wakawe kik jachien kel koki ot wach ma Chode kapo ni gima kamano betie. Nyakwata ukogot gini juokre moga jwang ni be nyiso wakta jok maneno kacha neno ng'ato kanyo ni Jim Oliech wod Nyakach ka Jimbo soja. Wacho ni to ka dhako ma in go ma dende ng'ich pe ma ok omi teko mare odok piny makati gwaro toke to kowinji. Ma to winjre tim ang'o? Wani Abila mani penjo maber nikech ing'eno gimi penjo no en gima timre e kit jokaramogi kaeri gigo ng'eny e udi. Inyalo yudo kata saa moro ero wasewuoyo kuom dichuo. Keje dichuo be nyalo bedo ng'ama ng'ich ka pe. To koro ere mar dhako ema koro ero penj. Gimitimo kar kanyo. Mano kama ng'ato manye dhako machielo. Mano e gima karamogi oketie kamano. Ma kata mana dhako mang'ich ka peno ikinde machon. Dhako no ene mong'eyo no an to koro kaka an ni jaoda koro ok winj maber. Koro dhi omo nyako thurgi mondo bi orit ne dichuo ni kik dichuo wuog kuome dhi mabor. Nikech ka dichuo dhi mabor to samoro ng'ani en ng'ama nigi pith. Mwandu gi nyalo rie e piny moro. Dhako no idwan mondo gik ma gin go chuore mondo obed gik ma ka wuok to orie thurgi. Koro no omo mana nyako thurgi. To ka ok omo thurgi chuore nyalo manyo nyako moro to bendo kelo to ok ocha dhako ni ka. Ma chiege kendo here ahera nikech oseng'eyo kaka en. Mano koro gima koro en tuo. Tuo ok inyal chayo ng'ato nikech otuo. Mano ne jokaramogi ong'eyo kendo ne dago kwe gi mon machal kamago
to ng'ani bedo gi mon ma samoro en kata koro gi mon adek, to odhi nyaka i od dhako ma koro bende tuoni, koni bende odhiye ma e chiege maduong' ma bende kono ema ng'enyie. Mane kaka nyikwa Ramogi Ajwang' dak mondo mi kik kar ng'ani bende lal. Erokamano nyakwata, nyikwa Ramogi Ajwang' winjo ka nyakwata olero kanyo, miyo ka ng'ama miyo ineno ka koro teko mari bende mar dipo dok piny. Jaodi to pod ng'we ng'eny, nyakwata wacho ga ni ng'we ng'eny. To Ramogi, gima ne Ramogi dwaro mokwongo nyakwata otemo lero kanyo ni ikuongi nyiso min odi en ema odhi ogamoni nyako thurgi. To kotamre kore kidhi kamachielo. To ber gamo en ni kapo ni Nyasaye okawi to nyaminu kata watni mikelono nyithindi kodong' to yudo kama gidonje ma ok odonji kar nyiego. Bishop miyo ma koro dende ng'ich, dichuo to teko ne ng'eny, koni kia ni Kristo koro wachang'. Erokamano Kinja, mano be wach ma kendo tiende otegno kamili. Ende odok mang'ich. Bende obiro kod migepe mang'eny, nikech seche moko en bende otimne gima rach, ng'ato keto gima kamano. Mago achiel kuom ketho udi miwinjoga ka wacho cha, nikech dichuo mang'eny thuolo mar generation masani koneno ka dhako dwa chako kelo gik moko mag achaye, en obiro luongo ni madharawe chaya, nikech akelo chiemo everything nyaka ot achul, atimo kila kitu, to kabiro koni nadwa gwero toki ka to koro kendo kidwar wachna, idhiro lweti mabor, idhiro lweti kabisa, ma lweti dwaro mana mail 18 gotieno. Gino chando kata mine mamoko ma gin cases mwase handle, ma bende seche moko inwang'o ni miyo ni ng'enyne nikech ong'eyo ni ng'acho osechako chande e bedroom, otieno gi dhawo kae ma saa 8 gotieno to koro chung' odar, obiro oninde kom. Ng'enyne timore. Ma bende seche ma itimo kamano, ing'eni kata na kwadok e chike mag Ramogi Ajwang', mago gin goyo muma, nikech kiwuok e bedroom nikech chandruok moro nitie, koro ringo on protest ni dhi nindo i kom mani setimo makosa. Koro sama gini timore to ing'eni adwa kelo ranyisi moro mana kaka ndalo moko machon, miyo wuon odak gi chuore kata higni moko mang'eny, to pok Nyasaye omiye nyathi e yo mok wanyal donje. Koro neno ka thuolo dhi mang'eny, kendo koro thuolo osekethore. Koro en owuon no amua gi chunye en owuon to dhi kawo mana nyako ma en owuon ong'eyo korgi mondo kar bwanane oritre, to kelo nyako moro machielo, to nyakono chako nyuol kae. Mana kaka nobedo gi chuny ainano, eka en bende sani ka koro dendo obedo mang'ich, dendo bende koro nego owuo kod jaode. Mana wach ma pod ne wawuoye cha, onego gibed piny mondo giwuo nuwon parwa. To koro wach ma kamae an koro aneno ni koro gino osehinyowa. Ing'eni seche moko dialogue ainano tamoga ji modak e ot, nikech ng'enyne dichuo tieko ga wachno kod dhaw kod kendo dhako moro gwang' matek. To mane mimbo inwang' ka odno kethore kendo lweny bedo mang'eny, ma koro kata nyithindo manyose ng'eno baba ni gatie chando kit ngima mar dongo mar nyithindo. Koro gin migepe ariyo. Chandruogno ka odonjo e dier ot, ma sani wase handle cases go madhi karibu 4, mama ni nyaka bed kod jaode ka en dhako madwa kelo kwe, mondo gi handle wachno, mondo gine kaka gidwa timo wachno e dier odgi giwegi ji ariyo. To mar ariyo to bende still pod wanyalo biro ka ginwang'o, nikech tinde wantiere ka kendo wanyalo tatua weche anago, gimanywa kama wantie mondo mi wapenj polo wach e weche machando gigo, nikech mana ng'eya en lwedo mar ng'ato seche moko se or gino mondo mi oketh kindi ji ariyogi mondo odni kwe kik bedie. Dichuo ni ing'eni sama osedhi modhi kendo dhako moro machielo, seche moko chandruok mar fitina kata mar wich teko che motere, odhi okawo dhako machielo, to seche moko uwezo mar dak kod mon ariyo bende seche moko onge, dak mar ji ariyo gichako kethore. Koro nyaka giwinjre kendgi ma ging'e ni mae gima koro timore, mondo gine kaka ginyalo konyo dier odno. Wuod nyaka Abilo, wach mar sama weche koro tek e ot mag joma odak, weche mwawachogi, wan kaka jok manie Abila mar Ramogi watemo mondo wakwong wawach niya, gimiluongo ni kend mar od ng'ato ikwong iloso kod jodala kama jogi okendre ni. Nyaka luong jodala mondo okom piny mondo gilos wach, nikech ma girgi. Kapok wach nowuok oko bochopo kuom bishop giri, nikech wang'eyo kata mana kuonde mamoko ma bishobe mosemaji mon. Koro wadwaro ni gini jok manokendo nyako gini ema gikwongo giwacho wachgi machigi ma gini ema gikende. Kapok wacho dhako wuok kod odhigo ka bishop moro kata ka jalamo mamoro,
ne an chuora jachode ama dichuo ema dhi ka bishop mon jaoda changi cha koro atim nang'o jo kabro wache kele to kose kele kanyo to koro ibro wache ni bi duog kendo lami koro lamo lok en gimono no ok en lam miyo ni waseng'eyo cases machal kamago biro sechendo to wan jo Abila mag Ramogi Ajwang' chike Ramogi nyaka luw mokwongo i weche mag dak mag jokaramogi kotamre ka moko orie ka bishop moko orie ka doho ngeje kata ka doho kuro bende oseketh kod ute Ramogi Ajwang'. Wadwa ni joka ng'ato mane okendo dhako wach weche ne i dala mondo ne dhako ni beru kose dhako ni rach dichuo ma wuodwa ni marach kose maber. Bishop iwinjo nyakwata kian kanyo isiro kose ntiega kinya kanya dwa siro mang'eny kabisa nikech mae momiyo seche moko ng'enyne ajosiemo jotich mag Nyasaye mwatiyogo. Ibiro yudo ni mama moro kobiro kuomi ne en koro dende ng'ich joote moko mang'eny maseche moko giwacho ni an agogi kabisa ok agogi adiere madwa nawachi ni ka ng'ato keto bandera moro kanyo kacho ketie bandera machal nadi to koro ni gilamo Nyasaye kanyo to kara Nyasaye ok gilam kanyero ka kidonjo kanyero ni an ing'e ni jaoda wachandrego kendo wayware kode kabisa an ing'e ni denda ng'ich ang'icha ma kadhi wabeda beda kendo wamora to kwachopo e bedroom to koro kadwa kata nene gi wang'o kadwa kata numula ma sami neno wani wasetieko dweche madhi karibu 7 kapok wanere gi dendwa. Ing'e ni jaote ni kowinjo mano to satande chando osedonjo kuome en kono ai mana dweche 7 ma to nere en ber kabisa. Koro en kar loso lamo mondo konyruok obedie to en koro kendo lokore en ma koro kendo dwa liedho dend mamani. Mano en gima timore. Ok anyal tamora. Erokamano Bishop kuom yie mano nikech wayudo ni nitie oganda moko mag jokristo ma timo timbego to ok gin duto. Nyakwata saurumo to giko dira pod wabro tuomoni nyikwa Ramogi chike kod kweche mege ot mondo watiek wachni. Wach maditiego nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' weche wa mag dak mag jokaramogi awuoyo weche mag chode mag udi. Ywaruok go ng'eny e mier kendo e udi mau kaka nyikwa Ramogi Ajwang'. Gigo ne nitie nyaka chon e chakruok Ramogi Ajwang' nyaka sani. To niloso gi kalore kaka uwinja wachono. Ne weche mag e ot kosetamo uji 2 dhako gi dichuo to uketo gino e mbele yuoche dhako deye mantie wuono ji mantiere kanyo nyaka mine mantie magi ni anyuola kama weche gi timre nikech in chi anyuola no tibe in wuod anyuola no kanyo milose weche ni mag dak kitero oko titero wich kuot igolo dugi oko kikawo gigo iriego noon ka Kristo ne bishop dhi konya. Bishop no inyalo anga ok en ng'at maratiro. Obro lokre kendo ketho odi maloy kaka nyose kethre. Awino wuod ge Mrangwe Bernard. Mago gin juogi ma dongo piny luoka. Uneno ka Abila okolew makoneno. Nikech nyako bibo yuo. Mano iluongo ni Kibrit wuod ge Mrangwe wuod Kagola. Ka gin kod JJ Obara wuod Uyoma Katwenga mano wuod Lweya mago thuondi mag luo to kod Professor Dr. Engineer Francis W. Odhiambo Aduol wuod Seme Kochola Alungo School mano wuod nyako gelo okego kinja makam mano wuod nyamin Obama. Kwara cha ibe ming'e dwaro gunda kuonde ma juogi nitie ta neno ka uda lego ma jagedo cha. James Okelo mano engineer ma jagoro ng'ano goro udi maber ahinya. Mano wuoyi mabe ohero Abila ma kata na sani neno konyiero koro wacho ni arik juogi weye to juogi odogo pare. Mano en wuod Kanyinek wuod Alego mano wuod Nyajuok. Erokamano mani paro juogi magedo ng'e nyakwa Ramogi daga ot. Bishop wach maditiego. Erokamano nyakwa Ramogi kuom winjowa odiochieng' mar odhiambo ma kawuono ni kendo nyaka wachak rom e chenro machielo. An Bishop James Otieno Makogola an jalego nyadhi ajaka kum kombewa modak e tiend skul Kanyero. Ang'eyo ni wiya ok nyal wil kod oganda na ma osiepna mang'eyo kaka Assistant Chief Mowadwa Philip Ogola Fura ma ja Central Alego Ward. Ang'eyo ni Nyasaye orite owinjo wa Kanyero kaachiel kod Oko Isaac mano jaduong'na mar kanisa en bende wuod Uyoma Rageng'ni kod Millicent wuod Nyaugenya mago jomoko kos Abila Joseph wuod Onani ma Bishop Mabondo kata kod Cardinal Joel Odero Buya
ma Cardinal mar Aburo Mission Headquarters to kod family duto mar African Revelation Church mar East Africa Rofweny. Nyasaye mondo gwedhou. Kapo ni ng'ato nyalo dwaro namba na en 0722 849 233 0722 849233. Antiere Jogo Road Kanyero kibiro Kaloleni gona sim mondo watudre kuom wach manade manyalo lame Nyasaye mondo telo. Erokamano Bishop. Japuonj ni mar nasari ang'e ni bomosi. Lois ndaga winja maber gin kod Joyce kod nyamin Alice. Giwinja ok nyalo koso. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber. Ramogi Ajwang' nogo ngero ni hawanj ringruok awanya marach. To Ramogi nowacho ni kumaki timanyo manyasi. Ji mang'eny penjo ga to namba minalego machiwo manyasi chaire. Namba ne ni 0726 5378 46. 0726 53 78 46. Kiumri gi chilo marach ma Chode ma owuoye ni kik imul nyathi kata idhi ot. Akwata be nowacho ni kia ka Chode kiduogo tidonjo gi toki. Ok idonji gi kirango ot. Wabro tuomo magi kinde mabiro mata chenro kinja makambo jaote juogi aka chopwaro mi chenro machielo. Erouru kamano kuom kawo thuolo kunena Abila. Nyasaye madigwedhu. Kamano. Madongo